Erokamano nyakoro mgajwang kumedo kete Ramogi TV odiochieng' kono tarik 1 dwe mar Ang'wen higa ma 2022. Intiere kama ber mar ng'eyo weche kuma timre pacho kaendi gi elak sechegi. Wantiere gi mathoth mawa ikoni omiyo kik isud mabor kod wang' jowi magi kamoko weche kuma omiyo pek gi lak sechegi gin magi. Lipode mag ng'ur medore kind jokanyo kaluwore kod welo mag ODM mochakore kawuono. Nok mar mauto kwako bombe kod gwenge ka jonyiewo koro pong'o kuonde ma iloge mo. Obila ma Meru omako achije 6 matudo kod kweth mar njore mar Al-Shabab. Erokamano kaka pile nyalo tudri koda okale namba mar 236 kama bende ubedo kimiwa pache weche manyien ma wakelo ni elak sechegi. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Kawachako ni igeno ni duond bura mar Azimio la Umoja iyango dichieng' kawuono. Wachore ni jodito mag Azimio la Umoja nyalo golo ote makamano e thuolo machuok. Ripota marwa Chris Owino luona wach ni kaunti Nairobi kendo saa asaya wabro bedo kawami weche motenore gi romo no bende idhi yangi Azimio la Umoja odiochieng' makawuono. Mano wach mabende wantiere gode weche manyien ma lak sechegi wabiro migo kaka otimore. Ka odhi nyime bende ni ogai mar ODM Raila Amolo Odinga geno ni biro tero campaigns mage e alwora ma Iten. Jafamo marwa Eric Owenga koro leronwa kaka ikruok malimbe no chalo ka entiere Iten kachiel watudore kod Eric Owenga mondo miyo yango ni to chenro go dinadi e gwenge go. Tutanyo kod Eric Owenga. Manuel vera inya kabiru machel ko kibamano e mara kwet kuma sasa ya ogai promo kod lange mano kweth mar Azimio la Umoja mabende kake wato nikoro idhi podhi kata idhi keta yanga kaka duond bura iboma Nairobi. To nyaka sani manyako ni Emmanuel eni jopinya osemol ka kata king'iyo to kaka nitiende kama kala papla ma osekelo lango dinga kumoting'o jaod bura ma Suna East mano migosi Junet Mohamed kachiel kod jotelo machini kod Odinga mangiso ni Odinga sasa bro chopo ya labni eri kendo bro chiedha achiel kachiel nyaka e kar tiegruok mar KMTC ma bade ma Iten kuma odhirome kod jotelo kata jodito kata jodongo ka obupudo kod giwacha kapoko chako romo magalamoro matwa kod jodak ma Elgeyo Marakwet. Ng'eni Odinga chako limbe mare mar ndalo 3 e gwenge ma Holo mar Okak kaka wuono obro bedo e county ma Elgeyo Marakwet, kinyino bede e county ma West Pokot ka Jumapil obro tieko e county ma Turkana. To ng'eni magi gin mana limbe ma migosi Odinga temo kelo gombulu mage machiegni. Ng'eni gwenge gi eki gin gwenge ma king'iyo ahinya kaka gweng ma county ma ontie kawuono ni eri en county ma jalop jatend piny William Ruto kod oteko mapek mokalo la to migosi Odinga bende temo mana muomo mondo ochop ka eri mondo obendo ne ni onya yudo ombulu kae ka motelo ne yiero maduong' ma dwe mar 8. Ng'eni Odinga ibiro tena kod jotelo madito ka achiel kod governor ma Elgeyo Marakwet ma bende kinde duto mano migosi Alex Tolgos osebedo machiegni kod Odinga ka osire ka okone jopiny ka achiel kod kuon mosebedo kowuotho kwacho ni en ong'eyo ni Odinga e jalno ma nyalo tayo piny maber tok jatend piny Uhuru Kenyatta odhi retire dwe mar 8. Koro wang'eyo ni romo ni bro chakre saa asaya to kuma wantie ni wania lap ma Iten kuma Odinga bro lwarie saa asaya ko kiwa ma Nairobi. To gimaja konyo Emmanuel ng'eni mokwongo ni wanyo maling'ling ni Odinga no nego bed ni kalo e boma Eldoret kata e county ma Uasin Gishu kuma ne ik mar johala ma bende nong'ere kaka Jackson Kibor ni ko kawuono. Koro ne wawinjo ni Odinga nyakalo kanyo ko kanyo kura ko biro ka
mar bago romo magalamoro ko jopiny kotemo manyo mbulu motelo ni yiero mar dwe mar 8 Emmanuel. Wenga ka iwinja inyalo yangono ni to jopiny oikore machal nade mar rwako migosi Raila Amolo Odinga kaka isewacho chien kanyo ni en gwenge ma bende wacho ni jalup jatend piny nyalo bedo gi pek. Kata kamano nitiere jopiny ma rito mondo mi orwake. Ang'e ni sef twak kod mau kuomgi. Giwacho na ng'awi limbe mar migosi Raila Amolo Odinga e gwengego. Gima nyakoni Emmanuel en ni jopiny oikre mar rwako Odinga kech kata dakika moko 20 mokalo kane ndege mokwongo ochopo e alabni eri kuma wantie gie sani naneno ka jopiny owuok kumde mane kata wan wegi ok wang'eyo ni dhano nyabiro mang'eny kendo ne ging'eyo ni Odinga wuon emoselwar pawni eri. Kata kamano ne ken Odinga ne na ndege mokelo joge mokwongo biro kaka koro kata kang'iyo pap ka kata king'iyo kama ato kanya nyiso ja picha mar Moses nya temo menya na joma obedo ka gibedo girita mondo Odinga ochop ka manyiso ni rwak ma gibro miyo Odinga en mapek mokalo kata wegi bende kaka na iwacho ni gwenge gi gin gwenge migeno ni jalup jatend piny man kod oteko mapek to jopiny ose biro ka mar rwako Odinga kendo girite kod siso kendo aneno ka lwasi ni kare dhano rito neno Odinga bo biro ka sadi mondo otwa kodgi e county ma Elgeyo Marakwet kang'e ni limbe gi chakre iboma ma Iten ka to mana kana koni mokwongo ni obro bedo romo gi jodongo e kar tiegruok mar KMTC bade ma Iten ka koro ka bang'e obro dhi wuoyo kod jopiny e romo magalamoro kata rari mane ochako odiochieng' ma kawuono. Wenga gwengego gin mago ma bende jotelo wuokie mopogore opogore. Be nitiere jotelo ma wang'i oseyango kata mago ma okwongo biro ma wuok e gwengego ma bende biro bedo e romono ma Odinga time gwengego? Nyaka sani gima nyawacho ni kuma wantie gi sani jotelo manyawacho ni osebiro ka pod onge kech mana kana koni ni nitiere madhi nyime e kar tiegruok ma KMTC ma bende mana mita machuoko kuma wantie ni kanye mang'eny nitie jotelo kaachiel kod apisas mag duond bura mag ODM kaachiel kod duond buche machien kod mani i riwruok mar Azimio gie sani giromo mana kuma koni e tiegruok kachane gie ka wanie pap ka to gimang'eyo ni mana kana koni ni governor ma county ma Elgeyo Marakwet mano migosi Alex Tolgos en ng'atno mosebedo machiegni kod Odinga koro aparo ni gie sani Odinga wachre ni ndeke nyalo lwar sa asaya kata na KMTC kuma awacho ni nitie romo madhi nyime gie sani Emmanuel. Erokamano Eriko Wenga kuom miyowa twak nero mar achiel kachiel ka nitiere gwengego eko ma Iten. Erokamano kuom miyowa wach nero wan gi geno ing'eyo kanyo gai maduong' bura mar ODM igeno ni biro tero campaigns mag Iten kama kaka Eriko Wenga olero bobedo kwakelo ni kendo waluwo mano machiegni bende matimre kanyo biro de weche manyien mabiro. Ka odok e wach mokelo ni mokwongo en igeno ni duond bura mar Azimio la Umoja idhi yangi kawuono. Wachore jodito mag Azimio la Umoja nyalo golo ote makamano e thuolo machuok mabiro. Ripota marwa Chris Owino leronwa wach ni Nairobi. Chris Owino ka watudre kodi achiel kachiel kokalo e yorno ero mano mar sime. Inyalo yango ni to chenro no kama intiere chalo nade ang'eni isekawo wang'i isegoyo koni kod kocha kendo ing'iyo jotelo machal no osebiro kata gima dhi nyime. Inyalo leronwa ni to en nang'o? Kamano Ochieng' Emmanuel maka iselero wan e magawa ma Serena kama jodito mag riwruok ma duond buche mag Azimio la Umoja odiochieng' ma kawuono igeno ni gidhi chako ayanga duond bura mar Azimio la Umoja mwadeno kod dhongere official launching mar Azimio la Umoja Coalition Party. Kama ler mwaseyudo en ni nyasi makamano idhi telnegi kod jogoro mag duond buche duto masiro lwedo Azimio la Umoja, mano duond buche mag ODM, duond buche mag Wiper, KANU na Kenya, e kind duond buche mathoth masiro lwedo kata motenore kod riwruok mar Azimio la Umoja. Maling'o bende waseyudo en ni ogai mar duond bura mar ODM migosi Raila Odinga kanyakla kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kanyaka jakom duond bura mar KANU Gideon Moi ne obedo kod romo ma apanda e magawa ni seche mag okinyi kama ne giloso bang' tieko romo ma kamano ne giwuok achiel kachiel kendo ne ok giloso kod jofwamb weche kata ne ok gilero ne
jofwamb weche no to ang'o mane giloso e wiye. Kendo warito geno ne wadhi penjo jodito ka jogoro madongo mag duond buche masiro lwedo Azimio la Umoja ni to en weche mage mane jodito mag Azimio la Umoja moting'o gai mar ODM Raila Odinga otwakie e kinde mane giromo e romo mar apanda mane otimore e seche mokalo e seche mag okinyi. Ka inyalo paro Ochieng' Emmanuel, nyaka ne jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka wuok ayanga kendo siro lwedo gai mar ODM Raila Odinga, ok osebedo ka onenore e romo mag siasa mag riwruok mar Azimio, gino ma osekelo paro mathoth kod penjo mathoth ni to Kalonzo ochung' komanade. Koro magi bende penjo mwageno penjo jagoro maduong' ma duond bura mar Wiper ni to gin ka duond bura mar Wiper gichung' komanade, gichung' nyakara kose gichung' motegno e riwruok mar Azimio la Umoja, nikech ok wasebedo ka waneno jokanyo mag Wiper ka riwre kod jokanyo mag duond buche machielo maloso riwruok mar Azimio la Umoja e galamoro magi mag siasa magisebedo ka gibago e pacho kae. Maling'ling kata ler mwan kodo en ni jogoro mag duond buche duto masiro lwedo Azimio la Umoja biro chopo kaka nyaka sani jotelo mag siasa mwaseneno oting'o jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, oting'o jatend weche siasa e duond bura mar Kano Frederick Okang'o, oting'o seneta ma Kitui Enoch Wambua mano bende wuok e duond bura mar Wiper, kaachiel kod ngire Makau Mutua ma en jaloso e low campaign mag ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga e yiero ma higani, kanyakla kod jotelo mamoko mag duond buche kaachiel nyaka kod jagoro maduong' mar Wiper ma bende waseneno ka oseyuoro e kindeni gidhi mna nyime kod lalruok motelo ne biro kendo chiwonwa ler malong'o ewi nyasi mar chako ayanga duond bura kata riwruok mar Azimio la Umoja. Gima jopiny nyaka ng'e Ochieng' Emmanuel en ni kane olos riwruok mar Azimio la Umoja ne pok olose ayanga. Koro kawuono emidhi chake ayanga, mwageno ni bang' chake ayanga gidhi nyisowa ni to idhi tero oboke magichuo e kokgi ne duol mochung' ne ndiko duond buche e pacho kae kata Registrar of Political Parties karang'o mar mondo ondike ayanga. Kata kineno riwruok mar Kenya Kwanza bende pod ok ondik ayanga nyaka sani. Manyalo bedo ni Azimio la Umoja ema dhi bedo riwruok mokwongo mar siasa ma idhi ndiko ayanga ka idhi chako ayanga motelo ne yiero maduong' ma higani. Ochieng' Emmanuel. Erokamano Chris Owino kuom miyowa ler e wechego eko matimore e romono ero mabende igeno ni duond bura mar Azimio la Umoja idhi yangi kawuono. Akawadhi nyime bang' mano dhi wechego mabende pod gin mag duond buche en ni e kinde ma duond buche dhi nyime kod timo ikruok motene yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Riwruok mar muungano majimbo makelo kanyakla duond buche adek e gwenge ma Kadwadh Nam Chumbi ochopo winjruok matiyo kanyakla kod duond bura mar Pamoja African Alliance motelne kod gavana ma Kilifi Amason Kingi. Magi ne yangore kinde romo mane okelo kanyakla jokanyo mag duond buchego kod jodongo mag oganda jomijikenda. Riwruok mar muungano majimbo kelo kanyakla duond buche adek mag Shirikisho Party, Kadu Asili kod Umoja Summit ka josiasa go wacho ni gibiro kanyakla kaka yo mar kelo ber ne jodak ma Kadwadh Nam Chumbi. Tumewasikiza kwa makini na sisi tumezungumza sera zetu na vile tumejipanga. Na nashukuru kufikia sasa tumekubaliana na huyu ndugu kwa niaba ya ule muungano wake na mimi kwa niaba ya PAA kwamba sasa sisi tuko njia moja, tumekubali tufanye kazi pamoja. Wazee wameonelea kwamba kile tunayoelekea sio kile walichokuwa wakifikiria, kwa sababu walitegemea tumetengeza vyama vya pwani, tumetengeza miungano ya pwani kwa minajili ya kumsaidia mpwani au kumtetea mpwani. Ani Ramogi erokamano kuom medo kete e Ramogi TV chenro mar migago kama wakelo ni weche manyien matimore pacho kaendi odiochieng' ma kawuono gi lak sechegi. Antere gi jogo mabende nena achiel kachiel. Erokamano Victor Kinda kuom medo kete Ramogi TV. Victor Kwach
Erokamano Adori Chok Dana, Viola Gift, Maggie Jones, Melvin War, Albert Gwea, Lilian Otieno, Sarah Singa, Kachel kod Emilio Dongo gi Florence Odero Nyarkatolo. Giris Pao erokamano kuom ket Ramogi TV no kutoa kod achiel kachiel kokalo mbui wa mar Ramogi TV Facebook page. Kikidhi mabor pod wantiere gi mathoth mawaikoni. View Travel and Kenya Airways bring you discounted early bird prices to Mombasa and Kisumu. Take advantage of these flying packages, which include bed, breakfast, return flights, and all transfers. Our exclusive offers allows you to book 2 weeks ahead of your desired travel dates, bringing you convenience and planning to your travel all on one centralized platform, only on View Travel. Dream, explore, discover. www.viewtravel.com. For further inquiries, reach us on connect@viewtravel.com. Yud kama ilongo ni dala, kai nyolo Havana Estate Nakuru Phase 3, enengo molo war masing 649 kende. Ndikote machuok ni lu, kasto yor enamba mar, ario nono, adek ario achiel. Kata yu atol enamba mar, ario abirio, ario abich, no, ario ario. Fan True ya anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Erokamano kuom kete Ramogi TV ka odhi weche go mag arita kwe obila e gweng' ma Gadhere kaunti ma Meru ondhiyo achije auchiel mitudo kod kweth mar njore mar Al-Shabaab. Wachore na achije go wa e piny Ethiopia kendo gido chandruok mar tudruok e dho Kiswahili kata Kiingereza kod dinegi e tesend obila mananyuki ka geno chwalgi e nyim doho. Kapod wantiere weche go mag arita kwe, jatend migao mar arita Laktar Fred Matiang'i kod jatend migao mar obila Hilary Mutyambai okinyi makawuono ne obago romo moro madundo kod riwruok mar ute lamo kama maduong' mane gin go en rango okenge moseketi mane oni yiero obedo kod kwe. Romo mane okelo kanyakla Jo-Kristo, Jo-Islam kod Jo-Hindu bende osingo tiyo kanyakla kod piny owacho mar nyayo kwe e kinde makoro siasa medo tejore pacho kaendi ka Kenya ochomo yiero maduong' dwe mar 8 higa ni eri. The CS and the IG briefed the religious leaders on all measures being taken on the election preparedness by the government. The CS assured the religious leaders that everything humanly possible is being done by all agencies to ensure that the polls are smooth. The religious leaders reaffirmed their resolve to work on and collaborate with the relevant state agencies to enable them perform their duties diligently and effectively. We committed to continue praying for the state agencies and the nation, and further continue to do their prophetic duty to inspire confidence and hope to the citizens in the agencies and in the process of elections. Jodito manie sekta makedo kod lwenje mag kit chwech korodor ni piny owacho ma pacho ka ger kuonde jot kata centers kama jogo moroch ratiro margi nyalo dakie. Ero mokwongo mobagi e magawa moro bore Nairobi. Giwacho ni mano e yo makende mnyalo res godo nyithindo ka achiel
kod jomadongo makale lwenje makamago. Ka jod bura ma Nairobi Esther Passaris manoyuoro romo nowacho ni ber koger kuonde jot makamage kuonde chung' od bura duto mayudore pacho ka. Omedo ni piny owacho oseikore masiro kuonde jot makonyo jogo makale lwenje mag kit chwech to kod udi. There are various challenges facing the national government and county governments' efforts in creating safe shelters. For instance, the government rescues but has no shelter for that purpose, and therefore refers survivors of trafficking to the existing non-state shelters. The main goal of this conference is to enhance interactions among service providers, victims, and stakeholders, and to promote dignity through shared experiences, policy advocacy, mapping and support for victims of child labor, forced labor, gender-based violence, human trafficking, and other violations. This conversation that you're having today, it's the first, and I'm so honored that I'm the woman rep, and I'm here with you. And if we do it right in Nairobi, the entire country will get it right. All right? Kado keweche mathago jo county mobe jodake county no koro ywak kalure gi nok mar mauta magitimore kinde makuonde mopogore opogore. Bende nok mar mauta molie ka bende kuonde keto e mauta riembo jo apiko kod nyamburko moko onge gi mauta. Kokoyo margi maduong' en ni mondo piny owacho mamalo duok piny nengo mauta e pacho ka. Kalure gi telo mar EPRA nyaka sani jo Kenya tiyo gi lita milion 165.45 mar petrol dwe ka dwe, ka lita milion 220.57 mar diesel kod lita milion 111.26 mar mauta mataya. E kaunti mobe lita achiel ma petrol iuso shillings 135 gotongol 94, diesel 117 gi hela 12 kod mauta mar taya shillings 105 gi hela 8 kaka giluore kamano. No winjo miwa notice moro ma wang'eyo godo ni duration moro nitiere mabiro kae ma shortage dhi bedo. To ma shortage nitiere sani wan wachiwo wayudo ka fuel onge. Kidhi total kacha fuel onge, kidhi kacha fuel onge. Fuel doge yudo mama konge ni kocha. Fuel onge town mzima kamedhe yude no ben 150 point something to no nyoro nago kata fuel 135.90. Okay, wang'eyo anything ka wachiwo to wayudo ka fuel nyaka johala mamoko oloro pumps maggi. Wayudo ka fuel onge. Fuel ne nitie mana total kende. Ma pare ni kaka nachiwo gokinyi chakre saa 4 ariede line ni mondo mi ayud fuel e koka an oko sani ni koka wagona fuel. Koro wawacho ni serikal mondo donjre wach fuel ni mondo konywa. Sani ka idho pikipiki nyaka chul 100 kumana chulo 30 bob. Wakwayo government gimiwa gimoro formula moro ma japiny yudo go notice chon. Oken mar ni ka piny oru to fuel omedi. Piny oyaw fuel omedi. Wan wainyore kaka jopiny. Kawadhi nyime en jatend migawo mochung'ne lony mag mbui IT e pacho kaende Jerome Ochieng' koro wacho ni piny owacho pacho kawuok kayanga mano ni jopuonjre duto mantiere skunde e pacho ka yudo tegro kaluwore gi lony manyasani ma bende ichano puonje skul mar chopo dwaro mar higa ma 2030. Kolosero mowe county ma Siaya bende noyuayo apisas mopogore opogore mag piny owacho. Jerome Ochieng' osingo ni piny owacho chwalo kenge mano ni skunde duto te manie pacho ka yudo teko mar stima mar chopo dwaro makamano kapok higa ma 2030 ochopo. Of technology in education is really recognized, and like you rightfully say, CBC also recognizes the use of technology. It is for that reason that we introduced the learning devices in schools. So basically it is a journey that has started, and of course, like they always say, a journey of 1,000 miles starts with a step. We have made the right step and we're in the right direction. We will cumulatively continue connecting schools, continuing institutions and other institutions, and also empowering the teachers, because again, training is important. Otherwise, there is no need of having devices in schools, and yet teachers have not been trained. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area?
When it comes to school movies, School Flicks is a big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sir. Thrillers. If you don't repent, it will rain fire. And experience raw talent from schools around Kenya. Embrace Kenyan. Watch Kenyan. I saw someone who looked like me. School Flicks on View Sasa. Yud kawa ilongo ni dala, ka inyolo Havana Estate Nakuru Phase 3, enengo moluwar masing 649 kende. Ndik ote machuok ni lu, kasto ior e namba mar 200-321. Kata yuatol e namba mar 27-25-222. School is out and Easter holidays are here. Treat your family to amazing bush safari getaways with View Travel and enjoy exclusive deals and packages. Enjoy unlimited game drives, sleep in tented camps or game park lodges, all on full board meal plans. To unlock your exclusive bush getaway deals, go to www.viewtravel.com and create your View Travel account and proceed to book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Opakruoth Nyasaye, ma jatich Ruth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendani kaka sikiza tune mari di mana star 811 star 339 hash star 811 star 339 hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar Winning is not for everyone. Play responsibly. Erokamano nyakora mgajwang' kuom medo kete Ramogi TV e chenro mar migago. En kanyo saa 7 gi dakika 31 kino bende watieke chenro mar migago mwaiko ni odiochieng' kawuono. Antie gi jogo mano loso koda bo mana luongo nyingi nikech gin ji mathoth. Erokamano Lewis Woda Wasiboda kuom kete Ramogi TV, Piri Ondijo Konam Rafael erokamano kuom kete Ramogi TV, Lewis Woda Wasiboda, Charles Luanga Ongato, Jabuya Ogonda, wantiere kanyo kod Onyando Wycliffe, Victor Yeko, wantiere gi Junior Kamus Wod Nyarongo, Alfonso Chieng, wantiere gi Eriko Wadigi Silo, wantiere ngat maluongo Richi Makayunis erokamano kuom kete Ramogi TV, Samuel Oro erokamano, Wam Anto erokamano, Benta Charles, Rigano Rigi, Viclin Victorine erokamano kuom kete Ramogi TV. Mane makelo giko mar chenro mar migago. Wantiere gi chenro monwo mantiere odiochieng' makono mar Rupiny. Bende bang' mano abodhie mbakoromo kama wantiere gi ng'atno mathumbe osego ahinya kendo ang'eni uhero. Kik dhi mabor, wantiere kod mathoth. Nyinga Ochieng' Emmanuel.